League ma Ingereza mwatieko godo kacha ka watieko. Nitie tuke matimore e kor gwenge nyakwar Moge Jwang'. Nitie pichni ma kinenogi, igogi, mago matimore e kor gwenge, mago tuke man e kor gwenge, mago tournaments mopogore opogore ma koro nitiere e kor gwenge. Ka koni kacha, ni kacha to irango gi e yo mane. Mano achiel kachiel. Nitie matimore e aluora ma Gwasi, wan gi mago matimore kaka ma, ma manochako odiochieng' manyoro, ma, ma Lilian Ngala, Lilian Ngala tournament ma bende osechako tielo machielo ma ka gintiere e Kiabuya Primary School. Ang'e ni odiochieng' mabiro bende kacha nitie chenro mamoko ma pod dhi bedo kacha kabiro achiel kachiel kapod irango gi. Nitie tugo machielo mar Monaco Super Cup mabiro mbele ka, Walter Nyambaga tournament biro gwenge mag Kokinda Stadium. Nitiere machielo Rata annual tournament matimore Seme, gibiro kacha achiel kachiel. Akia ka nitie machielo Nitie mag jo Panthers. Seme duol. Koso uniform mar Panthers. Otunga nkono mathoth mantiere. Seme magawa bende nitie moko bende mapod nitiere ka achiel kachiel. To mana kama atieke kodi kanyo Stephen Otunga. Gin tuke mabiro e yore mopogore opogore ahinya kendo kama ntiere. Waket paro kod nwamake last time. Sani wanya make e yo machal nade mar mondo mi wane ni adieri wayudo value e tournaments gi matimore e kor gwengewa mopogore opogore. Okay, Cleo, an kada chiwo pacha, to tournaments wagore grassroot. Sani koro onego bed ni wang'iye mopogore. Ok en ena kete ni koro wadwa nurture talents ma samoro pok obedo level mamalo. But ki an awuon aneno ni sani nitiere program mang'eny ma sirikal temo roll out and kuma ji riwore kaka magi ni ema ginyalo time gik machalo kamago. Okay? Kaka adamiyi example gi Monaco Super Cup. Jogo luongo kanyo nitiere medical camp, nitiere registration mag ID, nitiere joma dhi kawo joma onge bath gi kiang'o ma sirikal waluongo mondo obi. Okay? Koro gik machalo kamagi konyowa mondo mi gik program mag sirikal madwa bedo rolled out other than Future Talent mondo waketgi kanyakla. Seche gi ma dhano bende yude puonjruok kaka Monaco gigo e dho nam kumogik tik tik. E dho nam kanyo nitiere joma dwaro mondo mi ging'e tiegruok kaka inyalo lupi maber, gik machalo kamago, magi saa ma ginyalo time gigo. Okay? To moloyo mogik, gima chalo kama en gima miyo nyithindwa thuolo mar lando mich ma gin go. Ki adhula, ki ng'wech, ema ni mwalo ahinya to ng'wech no ok waket tournament aila go. But ber ka wan bende wang'iyo kata ka netball mar nyiri igoyo kanyo, volleyball mar chuo mar nyiri igoyo, eka wan be rugby ka ng'ato nitie ng'ama gombo nigi gombo machalo kamano. Nagombo ni kian awuon kik obed ni tournament aila gi en mana for political mileage. Ni jasiasa kokele to en gima odwaro malong'o en ni mondo humbe odhi malach. Onego bed ni gigi wakelo ne vijana mondo mi gin bende giyud thuolo mar nyiso nyia ma gin go kata okony e lando gimoro ma samoro paro ma sirikal nigodo kata puonjo jopinywa e ng'eyo gik matimore. Kaka piny mar anya chiwo example piny mar Kadem sani ipidhe ochele. Ji mang'eny makia ni ochele pidhore e Kadem. Tipidhe nang'o gi modern techniques. Ka wan gi tournament mioro tiluongo ji puonjo jogi kaka inya pur mchele. Kiny iyudo ka dhano 10 moko kendo ochako donjo e pur no. Mano ikonyo ogandawa. Okay? Kik obed ni en mana mar ni wada ma loso tournament to mana mar go mpira kende. Erokamano ahinya. Willis Odeba ng'eni mathoth ahinya nitie matimore kacha. Kaka Nyilima grounds bende osebedo kod paro mago ma kamano. Mae mwabedo go kae ka watieko gi achiel kachiel. Erokamano ahinya Cleo. Ing'e ni Easter Sembo nyo otimre nyocha otimre morumo Nyilima gi jatelo marwa Agodi. To nyocha otimre be final nyo otimre nyoro bende West Asembo ni jatelo moro iluongo ni Mark Okeyo iluongo nene Mahaya grounds. Kendo Ojwang'a nyolo Rambira e final penalties. Cleo gigi gin gik mabeyo but nyocha kata ka nwawuoyo last time ne wan go Otunga niwinjo kowacho ni gigi onego bed ni bedo ni timore. Apart from ma kende Cleo onego bed ni otimore. To sani koro kaka e wards wards gi onego bed ni wabede gi pap moro achiel maber Cleo nikech kineno condition ma pewego nitiere even though ma gin dala lakini onego bed ni kata marwa ma Nyilima cha onego bed ni olose standard moro ma ka jo Uyoma Gasembo nigi game moro, tournament moro, to kanye mikete final Cleo. Ting'e ni inyalo yudo Cleo inyalo yudo ni pawni mineno kigoye en Monaco. Eh, Monaco ni ni tournament ni. Inyalo yudo ni kanye migoye nyaka final. To en gima mana kaka nyocha Ocho wacho ni osebook pap, igocho dakika 20 buru osetieko pap. Koro aparo ni mago gik monego bed ni koro jotendwa rango kabisa. Erokamano ahinya Ochola. Gitimore kor gwenge mopogore opogore. Ang'e ni kae mwakawe wach mari mogik bende ka wantiere kar ka, ang'e ni ka watieko sani. Aparo ni wan kaka josem modak Nyatike kucho, wan gi marwa iluongo ni Seme Duol migoyo go wach. And sani wan ok otenore gi wach siasa nikech watemo ng'iyo gima duong' manyo wakono josembwa man go moa Kuwuor primary, Kuwuor, Kuwuor village, kichiko Guga kibiro Seme Magawa ka. Essence marwa en ni nyo aoro kanyo Elder Onyango Alphonse, jakom mar Seme, mondo wang'i talent mag nyithindo. Adwaro nyithindo kacha watimo gimoro amora. Ajwa ni kacha, mine gocho, draft ni kacha, gigi jodongo ka be go ajwa kacha cha to gipiem. Wakete in a way ma wan kacha gi timbe 16 kendo nyo kik bedo kick off nyoro God Kwach nyorado gi City Bay manyo giwuok nono nono. Gima wakwano ni wadwa ni being ni en Seme duol to kotenore gi josiasa moro amora wadwa ni wang' ni kwagoye God Kwach edition manyien higa manyien watere Kuwuor Magawa ka be nitie pap mwadhi loso. Wadwa ni wabede pewe wadek gi oluorore koni igoye koni tigoye eka ji feel ni seche mwakete go jo God Kwach minewa ohala kendo ohala gi sport dhi kanyakla. Minewa ma God Kwach go ohala higa manyien minewa ma Kuwuor gi ka yucho Kuwuor be ochako go ohala. Edition mar adek cha joma Seme Magawa ka e pap ma kacha cha be ochako go ohala. Kik wakete no nindo kamoro achiel. Koro wakwayo organizer Eli Duro to gi jakomwa mar weg wuod ng'ane manyo sponsor manyoro jalemo kik wawach ni awinjo ka Dennis owadwa penjo ni to otamba mar otamba mar lemo to omo ang'e pap. Ka jalemo ne mokelo sponsors higani to sponsor kosebiro nyaka oket gigene e pap mo associate go. Wach Nyasaye kik wapingi. Koro en gima dhi mbele nyadi Seme Magawa but ang'eyo ni Onyango Alphonse biro miya jotugo ma nyakoni nang' nitie jagol marango kanyo ma en owadwa nitie gik ma players ma nyase koni ng'i na ng'ane gi ng'ane. Mano e essence mare. Wach maro mogik kae, mae show mogik. Ok ochako duoka nyaka higa manyien. Ma Merry Okay, Christmas wacho gi Happy mogik en New Year ni kaka watieko. Katieko mokwongo adwoko ne Nyasaye erokamano kuom miya thuolo e higani te mar wacho gima mit mar ariyo e piny mangima. Mokwongo to Cleo ong'eyo biro pimonu. Mar ariyo asewuoye higa ni Nyasaye aduoko erokamano. Achako akwa Nyasaye ni koyie. Higa To manyien. akale higa manyien achako Walos. awache wach mar gima mit mar ariyo. Erokamano Chola. Odembe, odembe, odembe wa